Riwruok mar jopuonj KNUT bade marongo oseo piny owacho kuom rem oro omenda mar somo e skunde e wang' saa. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT bade marongo wacho ni rem mar piny owacho e oro omenda mar somo ne sikunde wang' saa osekelo pek ne jotend sikunde tayo sikundegi, ka omedo ni bende oserucho chenro mag somo. Mano sir kod jakeno mar riwruok mar jopuonj KNUT bade marongo Benedict Misao mano kono piny owacho mondo mi one ni skunde obedo kod buge ma oromo mag somo manyasani mar kit somo manyien mar CBC. The funding of the institutions, capitation, the government always delays, and pesa magi chiwo ok konya ahinya. Yudo ka japuonj oseholo gowi mondo skul odhi nyime. Then ni capitation wayudo in time, then the running of the school and improvement within the CBC sector can also be there. Nikech yot mondo mi iyuor gi yore mamoko, nikech japuonj must be innovative. That amount that is remaining up, which is more than the amount that they are releasing for co-curriculum activities, let them think twice and do the reverse, so that co-curriculum activities can run smoothly and equip these children more effectively. Teachers are straining. Curriculum design was changed, and when the curriculum design was changed, the reference books are still not there. Though most of the things that are there are soft copies, but we need to receive more materials so that the implementation of CBC can be realized.